Koth kawuono chwe mang'eny kamano. Gitating'e gi ma wende moko iwero ga e kaka. Oh. Ati goyi gi nyundo. Kete kama. To? To thumbe moroma e Kenya. Eh, larona ni to kawuono ler. Kang' naywe. Tracy? An. Abe nyathini pod ineno TV? Dong koka wachiew ya mama. Chiew maber? Eh. Oh. Apenji nuseloro? Eh, dong noseloro. To gigeni mag skul pok imiya? Dong ne japuonj ok omiya nikech nok atieko chulo skul fees. Wuonu nok ochulo? Eh. Oh. To gik mane anyisi ni idhi om ka min John cha be ni idhi omo nyoro? Dong noonge nodhi e chama nyoro. Eh, to kare mama ni gi chama chama to gope ji to ng'eny go ma we mama ni ola. Go imane lewni moko nie ndoo kanyo. Mondo ilaw sande go wated chai. Eh. Kawuono koyo ng'ich. Eh, ong'ich nyathina chal ni nonyidho. To baba uno pok ochiew? Baba pok ochiew. Eh, onindo mang'eny. Kawuono ok odhi tich. Otek manade. Eh, interest. Eh, ichiew? Ichiew? Ah, kawuono wacho ni kik achiew. To wende mawinjo kiwero kanyo go to moko to wende mage? Eh, Kenya ka be tinde jower tuch. Lapenji, nyathi noseloro? Eh, okona ni noseloro. Tracy, An. niseloro? Eh, noseloro. Ibet namba adi ma kata giki ok aneno ni yawa? Dong japuonj nok omiya namba nikech pok watieko chulo school fees. To siling 15 modong' na we, min Tracy nitere chama. Eh, pesa jana nyiewo go chumbi. Ah. Ah. Eh, chumbi nyocha onge ot ka. To wende ma kawuono iwero gi anyar mara. Eh, aparo go ndalo ma manene. Kawuono dendi ber nyaka ne Ka korona. chiemo ni. nyathiwa, eh, Ah. korona ni omiyo tinde achiemo achiema onge kata timo, achiemo gi nindo. Nindo boketo waneno sa achiel. Macha dhako nodhero kuoma machalo Eh, riaya. macha naringo aringa e kor gweng' ka mwanda. Kata minwa ni kawuono chwe. Tracy mama. An. Kawuono ichwe? Dong koro. Kawuono wang'i ler. To min Tracy. Koro ka uloso ang'o ma koro piny Nyuka pok moro orumo? nyuka moro ema adwa narang kanyo. To kawuono bidhi tich? Adhi tich, dong nindo mang'eny mang'eny. Oh. Eh. Nindo ma odwa kalo Aneno koda. kawuono kik achiewi. To dong chama ang'o ot ka nya mama. Ah, kare ikri wa mondo idhi. To ang'o miseloso kanyo? Nyuka ma adwa ni nyathini olaw sande gi mondo waket nyuka. In ing'e naparo ndalo mane adwari. Eh, ndalo mane wamielo thum. Okoth wuod Jokochieng' ago gi rungu. Eh, ine mane ndalo ni rach. Huh? Ilawo alawa ji e mudho. Ago gi rungu marach. Eh, otek. Pod opara nyaka sani. Apari ga niluonge Achieng'. Dala kucha ni nyaka iluongi mana Achieng'. Kok pesa mane inyiewa godo siling 10 kwa miel. Aparo, pod aneno koro omiyo aneno nyaka sani. Ne tinde pod adayo moti. Koka Nyasaye be nochweyi, nyithindo Nyasaye nochweyi maber ma. Nyako mako chung'. Ai. Ei. Loka ane kono. Wa ei. Ai. Niyudo Nyasaye nochweyi- nyako. Ah, iyudo, ma iyudo. Aya. Aneno ka nyathi bi rito ne maber, nyathi Aya, wang'e nyathi ler. arito. Min ma bi ane ka. Nyisa ane ni iloro nang'o ya minwa. Nyathi be ber. Ai. Nyathina ni ibed namba adi mama? To nok osomo nang'o? Tok osomni? Siling 15 moro naweyo to gine. To nanyisi ni pesa na anyiewo go chumbi. Siling 15. Eh. Pesa no ni chulo ne nyathi skul. Oh. Eh. Pesa no ibed chulo ne nyathi skul. Mam, wawe gi adhi waro ni winjo. Eh, siling 15 no adhi waro ne nyathi dhi wikini ne dhi. Duok sande ka ot mondo ing'i ane nyuka no baba wuo mondo idhi. Eh, kaw gi gi Tracy. Brasa mane inyiewo nane tema tinde rach oti. Bras ni dress bras no ketna ewi kitanda kanyo. Eh, okelna nyuka moro amadhi. Mondo eka Wagam ni briefcase ni cha idhi. Eh, iknagi. Eh. Gin adhiga kodgi. Sawa. Eh, nyathi to nayudo. Ei, ng'inyori. Ai, ber ndi. Eh, ikaw nyuki ma. Isekelona gimoro ma? Eh. Eh, walisi. Ei, min dress. Ilose manade ya? Oh, kawuono mit. Eh, omit. Eh, niyudo nyako. Ayudo. Eh, ah, tim piyo piyo. Eh, Ai, nyie lose ndi. Idhi tich imanywa mogo. Dak iywe na gi kata Ah, maler. gigi aywe. Hmm? Ayweyo ler aduwa. Dak iywe gi maler. Aler. Mm. Ah, kik wiyi wil. Nyuka iloso ndi. Mm. Eh. Tracy, timane mondo wadhi wamany alot. Eh, Mm. Mm. koro ang'e ni min Anyango oseyepo. Eh, koro Mm. oseyepo. Nogo dong' gi gopa moro be. Eh. Eh. Onge wach koro. Mm. Adwa nalaw tich. Ah, erokamano. Eh, ang'eyo. Mm. Udhi dong' maber. Aya, Dong' wanene. maber. Aya. Aduogo neni minwa. Ah, erokamano. An akowni gimoro kati. Fwal gigo mondo wadhi ane e chiro. Erokamano. Ye Hosana, Hosana Loloe, Ye Jehova. Odika, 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 Ye Hosana, Hosana Loloe. Ye, Ye ajapola limou. Eh, to mano japolo mane? Ayo pak Yesu nyada. Opak ruoth. Eh, Eh, Nyasaye okela. Nyasaye. E okone mondo abi alimu. Mm. Kore ma kone mondo abi alime nitie ka akelnu wach maber. Eh, hey, to joyalo matinde jomriambo ma Ai. joyalo jomriambo ma ani wuon aluoro weche joyalo gi. Ah, Yesu, Yesu ni Yesu ni en Yesu manye obiro. Eh. Oan apogora gi jogo. Opogore gi jok mariambo gi. E mokwongo an iluonga afulora ni monde. Eh, E an iluonga ni jadolo. eh, Onyango piyo. eh. E atawuok yo Kabondo. To Okay. Nyasaye nokela Nairobi ka. Mm. Koro ema kawuotho kata mondo akona yalne gi weche mabeyo mondo ji oyud ngima. Mm. Eh, Okay. koro ema akona biye karu ka. Mm. Nyasaye dipok otime hono. Mm. Eh, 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 an ok ahero ga joyalo gi. Ah. Nikech gin jomiriambo, jomiriambo. E Nyapolo andiko bende ndiki Mm. ni gin bi jomiriambo ma jo jo joote ma jomiriambo. Mm. Ato watapogora kodgi. Eh, maluongo nying Ada Nyasaye, bet Nyasaye. wasome kata na wachi andika mo mathin mone kung'e to kar Nyasaye ni te Nyasaye mane Nyasaye maber Wagam ni kom wabed wawinj injili. Nyasaye ber. Tracy, Ruoth ber mana. gamna kom moro kanyo an gi wendo moro oko ka. Nyasaye matimo hono. Mm. Eh. Yesu ne timo madongo. Gamna kom nyathina. Wawinj injili. Yes. Eh, Amosi. opak Yesu. Pak ruoth. Eh to Nyapolo manyari. Eh, manyara. An be aneno ka uket. Eh. Eh abed piny. Eh, bedi yalo. Nyasaye ne to ber. eh. To ok walam Nyasaye kapok wabet. Eh, walam Nyasaye. Nyasaye wuoro, Nyasaye maber, in Nyasaye matimo gik malich ineno ka chopo. Nyasaye wadwa loko chunje ka, in ema inikoni chunje maricho gi mabecho, Yesu idhi loko. We wane kitimo hono kawuono Jehova, itimie hono weche matek mantie ka Yesu mondo idhi ilonwa. Aneno ka intie Nyasaye maber, wabiro ok wang' waa nono. Itim kamano, erokamano e nying Yesu. Amena. Eh, Awe wabed, Awe wabed. erokamano. Eh, Mm. eh, eh, to una kendu ka maneno ka ji onge ne. Wan ma kendwa jiranda ni nyocha odhi dala nyocha oyudo masira moro matin. Oh. Mm. Imane ma Yesu mwakelo nikech Yesu kono obiro ne jogo ma onge go Erokamano. kaka un ni nini to, to nyathi ok odhi sikul Nosoloro. ah eh ah nyathi ma nyako to ibet namba adi Moko omiya nikech ne pok watieko chudo. Nyasaye nikech ineno Nyasaye dwa timo hono kama gigo moko chope no Nyasaye dwa chopo ka bed ni no ok oyudo baba no ok oyudo Nyasaye mwakelo kane Nyasaye ma jang'uono Amen. obiro timo nu ng'uono ma gik mane ochando ka Hallelujah. obiro yudo eh to ito kifulo na nyingi An dada giluonga ni dada Margarita, erokamano an gi nyithindo ariyo, eh Ombija gi Tracy. to Nyasaye ni okey Nyasaye ber Amen. Nyasaye biro timoni Hallelujah. nikech Nyasaye nokoni kwadonjo Mm. bomiwa ba omiwa pi kata pi wamodho Mm. to wabiro gwedho kanyo Hallelujah. Eh, koro aneno ka nya ang' ayudie gimoro ka Nyasaye ni to ber Mm. Eh, kech en Nyasaye magwedho ji Erokamano. to jaduong' to ni kuno Jaduong' nodhi tich. Eh, to otiyo maber Eh, otiyo maber. dhakane ka Yesu wacho ni tijeno ok ane ka ber Oh. mane mineno kwakelo Nyasaye ne Ah, Nyasaye oningo Nyasaye ne yawne. biro timone Seche moko yumba yumba. Eh, Onge samoro nitiere. ah, to maneno ka gik moko onge kama long'o ni be Nyasaye nitie adier Ah, oningo ilamnwa. In ma Nyasaye. jatich Nyasaye ding'e. Eh, Mm. aneno ka Nyasaye wuoyo koda Mm. Eh, kata kwasomo jo-Hibrania 15 Mhm. matindo 43 Mm. wacho ni jogo moyie kuom ruoth ok ginilal Mm. aba aneno kiseyie Hallelujah. ka wang' obuwuoyo Nyasaye ka ai nyaka Nyasaye wang'e notel Hallelujah. aneno Amen. erokamano Mm. gik ma onge Yesu biro chiwo kata na jaduong' ni aneno kama entie cha Mm. Dakane ka tije cha ber eh. Oh. Tije Ineno cha. ka Nyasaye Iro wuok ka. fwenyo. Iya baba, no singa na mwe. Tili. Eh, aneno Yesu wuoyo ka. Nyasaye biro temo. To Hallelujah. nyaka ang' ubed noyudo warruok. Nyasaye oningo timnwa. Nyasaye ok nyal biro kama onge warruok. Eh, koro ka warruok no ang' oseyudo, to ka jaduong' obiro, to koro unyise. Amen. Eh, kata Nyaka nyathino, wachopne. kata nyathino onego bed ni oseng'eyo wach Nyasaye, to bung'e wach Nyasaye dier. Wach Nyasaye wang'eyo. Eh, To ka ok wang'eyo matut. to kaka ne aneno ka chunyu ok ni thuolo. Chunywa te. Eh, ah, aseneno ka aneno ka rolo. Ba koro to ng'ama ne polo ogo e dier ot kae. Aneno ka polo nogo ng'ato kae ma remo neno e dier ot ka ni. Aneno ka roho nyisa kae kwe onge e dier odni. Kata morango ka to ok ane. Eh. Mano Nyasaye wacho ni kamano. Ah, kata itamri gini nitie kata nadalau ka. Samoro nyalo timore mbele. Eh. Sama Kata dino nadalau tuch ka kama. ok ane, kata wuon paru cha. Kanyo cha biro ka. Naneno ka nodhi obeto Ot ne ber, ne ma. Aneno ka imanye gi sirikal. Ok ane kwe onge e dier odni. Chon ema ne wan gi Jaoda timbe Mbajo. maricho richogi. Eh. Jaoda Aneno Mbajo. wachno kabisa koro Nyasaye dwaro ni mondo iyud warruok. Jaoda Mbajo. Matiegi mondo odhi orum. Ma ng'ama wuoyo kodu to ok udwa winjo wachna ni. Ok unena ng'ama duong' kaka romo ni ok unena. Ruoth ito kata ka in ruoth sirikal to ok ine ka ji wuoyo. Ruoth nasebe aritiga. Sirikal mang'eyo en manie In be dak e location dak. Wawacho wach Nyasaye. Iwinjo. Nyaka imi ja Nyasaye luor. Kama iwinjo ndaye wach ma ing'e ni ploda. Eh. Inyalo dar ka. Adar an Yesu to ok dar an abiro kelo wach warruok. Iwinjo kata kowari. Eh. Wan warruok wan josiri. Iseneno chief mowar. Abiro go kwaji e dier wiyi kata ituo. Iwinjo nyako. Magi chife mamadho kong'o e kor gweng' ka kia Ne kata ane wuoyo Nyasaye. kale. Warruok. Miye dhogi no. Lemne, lemne. Nyasaye Nyasaye mondo obi omi Chief warruok. go chongi piny mondo Aneno ka olam. ok in- ok in- Ma pasta mar adiera. Iwinjo jadolo. To magi ruoth ma Iwinjo jadolo. Ng'ano omiyo magi ruoth? Ok in ema kwongo goyi. Yesu. Asetwego pingo ka mang'eny joma yalo ka in kamano. Abiro siemi gi lweta mobameni ma polo wang' nogoyi na ka bileny no. An emiwachona. Iwinjo Aluongi jadolo. nying Nyasaye sani. Yesu mang'eyo. Ma mokwongo ploda nyalo Yesu. loroni. Eh? Iwinjo? Kata Ma mani ploda. nosekoro ni ng'ato nyocha odere plodi ni wadwa dar. Eh. Kar ing'e In ni emide jogo. Yesu oseneno. Ploda kapok ng'ato odere. Eh. Kibiro kama tisemna joga mopango ka. Iwinjo To wang' nibu ka kiringo matinde luoro mana go. To ruoth ni magi ruoth ma uno ka. Chiwo Eh. ambajo. Eh, To nade? ber ahinya. Idhi nade? Idonjo Musa kama tek musa. manade. To kawo nyaka jonekni yaloni. Ma Jok ma winjo osego pasta bul. ni ng'e Ogol nong'eyo Satan. ni ng'ato nodere e ot. Jachien. Kendo ot ma Ben ni ema Yes, wacho yeah. dere. Be ng'ane jadolo araka nino wan tiyo neno joma korogo mang'eny kik iwe Amen. dum maonge Yes. kodi. Mm. Iwinjo kata chiega ne lemere be ne Kata in kama koro. in itie ni Iwinjo? aneno ka ni nego ng'ato dala ni kacha be dhi kunye bur mwalo kacha. Nyasaye wacho kamano. Hold hold kidogo. Nyasaye wacho kamano. Eh, iwinjo jatich Nyasaye. Un joma Nyasaye wuoyo e chunygi. Omiyo ok daher mondo mi adondra kodi e landina ka. Iwinja maber? Ok daher mondo mi adondra kodi. Nikech in be in ok ine kiyalo muma ka ang' igol jachien kuom. Ata gole go kwajo mana sani magoyo e wiyi. Jachien aa gi ng'wech miring nyaka gi bagi. Koro we duokori koda. Amosi nyathi ambajo. In emi iwalo rangi mano go odni misiki wale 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 wale. Ang'o matimi gi odani? Ano ano kabere kaka ano adhi ga skul. Awacho ni ang'o matimi? Mama wuok nya walo gigi. Kape chief nyathino macha nie boarding ni tikelo go lweny na. Ah ah. Rangi ko expire to many rangi wichnwa e plot maber. Iwinjo. Magi koth ogoyo muwal. Ok ochuno ni in ema nyaka idag e landni. Mm. Dong' nibiro kendo ka ji odak. Mano adier. Winjo. Asi kawo jadolo ma pache ok ti maler ni koro nyiche ng'ato odere e ot ka. In ng'ato ne ok in niting'e ng'eyi. Emomiyo wan gi shida e odni. Okonwa ni ng'ato nodere ka koro watungni mata awacho ni mano adier. Iwinjo. Many jadolo mobidhore ming'e kanisa ne moleme. Ng'ani pok aneno gi location ka. Wach ruoth Nyasaye. Seche mane indika tich ma bi mager plot. En nong'e kuma ne Nyasaye nomiya pesa. Koso kawo ni en koro koware en ma Nyasaye gwedhe. Odong' ndalo ariyo adwaro pesa odni. Eh, nyisa Mbajo ni en ng'ama narwako e odni kaka osiepna. Eh, ok adwa wach moro amora. Kone ni ndalo ariyo modong' wang'ni kik pesa lew noriwona. To dong' nyoro ka noya tich nobudho abudha e ofisi kuro. Abudho to kadwa ng'eyo nye wiye owil. Koro Ah. mabiro ne miwachne. In be kichako iwalo rangi gi nyathini. Ano kawal ga. Ibiro nena. Iwinjo? Sache maringe tie aora kalawo jokong'a mako miya pesa magedgo in iyo bende pok onyuoli. Ano kawal ga. Jadolo, Ruoth Nyasaye nogwedhi. ileme kanisa mane? Aleme kanisa mar polo piach. Chomo mach. Nyasaye ogwedhi. Ichomo mach. Yesu noneni. Ka chi ng'ato ifundo gi mbaka ma miriambo miriambo ni ng'ato nodere. Kia ni greda nogwe kia wai. Apenjo wino. Pastor wadhi mbele ng'ani ojoga e landeni, en e wuon landeni. Magi e gik ma Nyasaye ne wuoye. Eh eh, magi e gin. Iwinjo gik ma nodere ode ka ok odwa yie. Sani koro wuok gi mage. Eh. Ah, oroma. Ineno ka koro wachona ni nyathina mowalo rangi. To magi to chief. Oto tiyo ti koth gowa nyaka tado chwer. Eh, nyathi gamna pi amodhi. Tracy tuom ne jatich ndi ruoth pi. Eh. Kelne pi baba u mantiere e tiende kanyono. Eh, eh, to dada, to sakata no manade. Eh, kapenji. Eh. Iyalo ga, koso Yesu. sikada ni bidwe. To ok Yesu ema neno. Yesu. To Yesu ok nie chuny dhano. Eh. Sikada ni Nyasaye nitie. Ah, isekelo pi. Erokamano. Yesu. Yesu ng'e ni gima Yesu wacho nyaka wawach awacha. Hallelujah. Nikech ka ok itweri maber, to onge kaka wang' nodhi owal chuny to nyaka chunye bed e thuolo. Gi jatich ruoth ok ne owachi maber ni kusemiwa pi to wabiro gwedho kanyo. Amen. Eh, koro sama wang' wawuok ka, to nyaka wagwedhu bi weche matek gi Nyasaye lose. Hallelujah. Nyasaye aneno wach kabisa. Kata na ng'etni, ma in go ka ni mok ng'etni. Nyasaye wacho ni mok ng'etni. Ng'ani asechandorago. Nyasaye wacho ka ni ok ng'etni kabisa. Eh. Mano Nyasaye neno. Koro Nyasaye- Thagruok mathagoraga odni. Ok apar ni wuon nyithindo gi ng'et. Nyasaye aneno kowacho mana ma ok ting'etni. Eh. Koro Nyasaye to wabiro lamo Nyasaye yudo warruok. Then mondo wawe mondo Nyasaye otim kaka ber. Ah, erokamano. Erokamano. Walam. Ye ber Nyasaye, jogi osebiro ka itimo maber. Tienda wanyono ka Yesu, ka wang'a wuok to awuogo kodegi. Kech in e Nyasaye machiwi koni chiwo. Abiro kwayo Yesu miyagi. Isewacho maber ni mok ng'etni. Ang'eyo ni ibiro miyago. E nying Yesu. Amen. Tracy, duok gini ot. Erokamano Nyasaye mad gwedhi. Ah, duoko erokamano jatich Erokamano Nyasaye. jalweny, erokamano. Tamna leso nano mondo adhi ane e chiro ka. Kombe gi ani kik na ot. Akikogi. Ai. Kik gi ot. Wadhi ane chiro ka dhi ane min ng'ani.